Oimore kendo nyakwara mogi kamora ma intiere ngi geno ni nitie kare rwakni machiegni mar yudo weche manyien mag Oimore kokalo e RAMOGI TV. Odhiambo ma kawuono nyakwara mogi waikoni mathoth motenore gi weche mag siasa kaachiel kod kedo kod timbe mag kuo jamni gi njore mosebedo katimore nyandwat mar piny Kenya. Bende par ni wan kod mago motenore kod kaka ute mag fwambo osebedo katiyo e chiwo mor kaachiel kod neno ni oganda jo Kenya obedo gi ng'eyo kuom gik matimore e gwenge mopogore opogore. Magi kaachiel kod twak ma achiel kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ka jafwambo wadwa Walter Nyambago obedo kode piny e orindi kendo gigo mbaka kotenore gi chal mar Kenya kod weche mag siasa. Magi duto ni e Oimore e RAMOGI TV. Mokwongo waida ne thund weche. And we will not leave that area until every illegal gun has been returned, until all children have gone to school. Jatend Kenya William Ruto golo chik ni jolwenyo makre gi obila kedo gi jonjore gwenge mag nyandwat mar Rift Valley kai monj matinende Samburu. Ng'at achiel owito ngimane. Nyocha wan ga jonai. Manai ne target marwa. Koro lando mimi wani pok no yude kata mana uchier. Orlando okwadwa. Jonyuol kod jopuonjre mag skund sekondar ma Ugenya Hayo bago ng'anyo ka gikwedo kang' mar loko japuonj maduong' mar skundno. Nonro yango RAMOGI TV kaka achiel kuom televisen ma ineno moloyo e pacho ka. Nikech kawewa wach moko losi to yiro gi mabiro machielo chalo 2027 gibiro timo marach mulo manyo timre. E twak makende kawuono, Raila Odinga dwoko moko kuom penjo ma sani jo Kenya nigo e wi chal mar Kenya kod siasa. Machiegni nyakora mogi mar yudo weche manyien adimba kokalo RAMOGI TV. Weche manyien mag Oimore chakore sani. Jaloko mare luongo ni Belinda Adhiambo. Inyalo tudori kodwa nambari 3600 kata bende Facebook mar RAMOGI TV Kenya, YouTube en RAMOGI TV, Twitter @RAMOGI TV KE kata mara wuon @GeorgeBati_ Kabende inyalo luwo wechegi e Facebook page mara kai follow George Bati Daddy Cool. Nyinga en George Bati. Machiegni wachako kod mago motenore gi weche mag arita kwe. Marachielo wito ngimane e gwenge mag Samburu e monj ma ichich ni otim kod jokuo jamni ma okonore kendo medo timo monj nyandwat mar Hoho mar Okak. Magi timore e kinde ma jatend piny Kenya William Ruto ogolo chik ne jolweny kod obila mondo miyo odhi e gwenge manjore kod kuo jamni otimenewa koting'o Baringo, Samburu, Turkana kod gwenge mamoko mondo girangre kod jomosebedo karocho kwe makono. Jatend piny ochiwo ndalo 3 ne joma ni kod bunde tok chik kata mana joma nigi bunde tok chik mondo duokgi e lwet piny owacho ka okoni kweth mag apisa mag arita koting'o jolweny dhigo tach e gwengego nyaka gine ni arita odok e wang'e nyandwat mar Hoho mar Okak. Kubwa sana nikisimama the public service wa Mariamu twende mheshimiwa Excellency our MCAs huyu mwaliko. Nimeambia waziri wa defense, nimeambia waziri wa internal security waketi chini. Hiyo area yote ambaye tuko naye na matatizo, tumesema from tomorrow everybody mwenye ako na bunduki ambayo sio halali, ambayo hajapatiwa na serikali, they must surrender in 3 days. Na tumesema kwa sababu wale watu wamekuwa wajeuri, wamekuwa na kiburi mingi, from tomorrow we are moving into that area and we will not leave that area until every illegal gun has been returned, until all children have gone to school, until we have stopped this menace. Chenro mag od bura mamalo dok e wang'e odiechieng' makiny ka igeno ni twak mamulo bajet madhi chuo chieng' e chenro margi mokwongo. Jo od burago koni gin kod ikruok mar biro mulo twak mamenyo nengo chiemo kod mwandu ma ochuno. Jafwambo marwa Walter Nyambaga nigi ler mar wachno. E kinde ma od bura chako chenro mage, moko kuom gigo mag miyo mbi motegno gin rango budget mowuok e pisi mar bad migawo mar omenda motelne kod Gire Juguna Ndung'u. To gima duong' ahinya mani mesa sani mar bunge en budget matin. Kisungu luongo ni supplementary budget.
ma ng'iyo ni to kaka piny obedo ang'ama wanyo loko e budget no mondo koro ngima mar jopiny obed maber matin. E higa kosesom budget to ichake yudo ni nitiere ng'ikni kuonde mopogore opogore machuno ni budget manotim mokwongo cha nyaka chak thedhe kendo mondo ng'i kako nyalo donje yo makare. Jaod bura ma Ugenya David Ochieng mar MDG kod jaod bura ma Nyando Jared Okelo okonigi sani jo od bura bedo kod romo mag komiti mag bunge romo, komiti mopogore opogore romo kuonde mopogore opogore mondo ging'in to imigepegi budget matin wachang'o ang'o maketie ang'o manyalo keto maber manyalo miyo ngima jopiny odok maber moloyo. Committees mopogore opogore mwadeno ni departmental committees osemi budget statement mowuok kuom jatelo mochung' ne weche mag omenda ma en Professor Njuguna Ndung'u makoro wang'iyogi mondo wane ni ere kama idiyo to ere kama iweyo kaka ne en to ere kama ithedho. Twak nyalo biro bedo mar menyo bech chiemo kaluwore gi ywak mar jopiny. Bei mar oil odhi malo ahinya, bei mar mafuta odhi malo ahinya. Kendo wacho ni Kenya koro osechopo kamodhier. Manyiso ni budget mantie onge development malich ahinya mwanyalo ng'eyo to en mana ng'wenye mondo dog piny. E kweth Kenya Kwanza kod Azimio nyalo bedo gi twak mayie tek tweta ka gidoke od bura kaluwore kod liet mar siasa e kinde ni to kod pok mag dongruok. State House ema waneno ka pesa ne odhi malo ahinya to nikech State House ok en ofis manyien onge gima manyien midhi ng'i range pok aneno kowir manyien to Ruto miyore pesa mang'eny kabisa. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Chenro mag twak e od bura mar kaunti ma Homa Bay bende dok e wang' odiechieng' makiny bang' MCAs wuok e yweyo ma gisebedo godo kuom thuolo mar dweche 2. Tend od burano oyango ni giseiko twak mabiro konyo e loko ngima oganda mawuok e kaunti ma Homa Bay. Jafwambo marwa Alia Beach ni kod ler ewi wach makamano. MCAs od bura mar adek mar kaunti ma Homa Bay osebedo yweyo chakre dwe mar 12 higa mokalo kendo tich ariyo jumani iyawo kendo od burano mondo gidhi nyime gi chenro mag twak kod tije mamoko mag od bura. Spika mar od burano Julius Gaya oyango ni giseiko twage mathoth kod ripode mag komiti mopogore opogore e od bura ma MCAs biro twak e chakre kiny. Wadachiwo report on the Budget Appropriations Committee on the CBROP County Budget Review Outlook Paper March 2022-2023. That's a report that is ready. Morito mondo be tabled. Kaito wangi Public Service Administration Committee report on the financial status of the assumption mar governor. Kejingeni kakane governor take over the office. There was a committee manentie. Mono tingo jomane chonka to jomane chedonjo manyien. So a lot of money was spent on that on that process. So that's a report that must be discussed in the floor of the House. Speaker bende wacho ni MCAs biro twak e report mar kambirego mogo makigoto kalure kod ng'ur ma jopiny makigoto ne ogolo. The 7th report is a committee mar agriculture and fisheries. Gidwa kelno status of Kigoto maize meal. So the oversight team are up to the task in ready with a report on that. Wantiere gi gik mwadhi pedho e assembly during our sessions right from tomorrow nyaka end of session. Kama kukumu jodak bende okone MCAs go mondo kedwa jopiny nyime kage yalo e od bura. Gi prioritize gigo manyalo konyo oganda kata migepe madongo machalo kaka mag agriculture, mag pi, mag barabara, nitie gigo manigweyo pending. Giduog many faindego mondo gidhiri mapiyo piyo. Bang' dhi yweyo mar dweche 2 mangima, MCAs od bura ma Homa Bay kaendi odiechieng' makiny biro chako twak margi ka geno nitie ni chenro mag twak mag biro dhigo nyime od bura kaendi biro konyo e bero ngima jodak e kaunti. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jonyuol kod jopuonjre sikund sekondar ma Ugenya High ong'anyo ka gikwedo okang' mar wilo japuonj maduong' mar sikundno ka giwacho ni japuonj maduong' manyien ma ikelo negi kowuok e sikund yawuoyi ma St Mary's Yala ok osebedo ka golo dwoko maber. Kotel kod jakom mar jonyuol mar sikundno Daniel Omondi giramo ni ok gibi yie Bonaventure Orlando mondo mi odonji sikundno kaluwore gi chich ma gin go ni onyalo thiro yore mag somo kod dongruok ma osebedo e sikund sekondar ma Ugenya High. Jonyuol kod jopuonjre mag sikundno ne ong'anyo kowuok Ligega, Ugunja ma gichwe gidhi nyaka apis duol ma ndiko jopuonje TSC ma Okwala
to gidwaro ni Clement Nyangacha mosebedo japuonj maduong' e skundno kik wil. Ugenya ka en skul ma podium to wasebet ka wago job ma wan means ko marwa en 7.5 sani. Owuok e 7.5 nikech tabu manyocha wan go katie sio mawa jopuonj ang'wen kata achiel otho. Emomiyo be waduoge 7.5. Nyocha wan ga jo 9. Ma 9 ne target marwa. Koro lando mimi wani pok noyude kata mana uchiel. Ang' obed nadi ka koro wamiye target mar 9. Ok wadhi yie kata dichiel. Ok wadagno mondo kik odhi. Wayieno mondo odhi to kelie jatich kaka en. Ok ng'ama oseninde tich ma kata sani onego donj to pok odonjo. Nyangancha nindo gi nyithindo e skul kotiyogo. Otimo gimoro amora e sa nikech en japuonj mane ochiwore ni tich. Jonyuol odagi achung' kae e lo joligega sublocation matiye boma maoko kod manika. Ne wakwer ni miwadagi ni Orlando okwadagi ni japuonj ok dhi, lakini japuonj kadwaro dhi to dhi omanynwa ng'ano manitie kod gima waluongo gi kizungu ni nitie gi track record. Porwane weche mag somo nyakora mogi moko kuom jopuonj mawuok e kaunti ma Narok mane ochwal motere counties mamoko mondo dhi opuonjie bwo chenro ma ne otis ni delocalization ywak ne mondo odwokgi e gwenge ma giwuokie. Mana kaka yande od bura osenyiso duol mandiko jopuonje tich e pacho ka TSC. Jafwambo marwa George Juma lero midhiero ma jopuonjgo ywak ni gikale. E higa ma 2017 duol mochundiko jopuonj TSC ne obiro kod chik ma loko jopuonj kigole gwenge ma gipuonje kendo iterogi e sikunde mane gwenge mamoko chenro ma dhongere dendo kaka delocalization. Chikni ne geto jopuonj ma ondiki manyien kabende ka oromo higa ma 2018. Chikni bende ne omed loso mondo sikunde mag primary kaachiel kod sekondar bende oter mondo ta sikunde mayudore e gwengego ma ok onyuolgie. Jopuonj ma kwan giromo 14,733 ne oter puonjo e gwenge ma opogore opogore e bwo chenroni kata bedi riwruoge mag jopuonje e pacho kae kod jopiny mamoko ne okwedo. To kata bed ni kamati mar od bura mamalo marango wechego mag somo ne ogolo chik ni duolo mar TSC mondo dwok jopuonje e thuchegi, moko jopuonj ywak ni pok omigi thuolo mar dok. Release our transfers with immediate effect because we are really affected. Salary is not enough to pay rent, to pay school fees. Jopuonj gi ywak ni gisebedo ka gioro kwayo margi mondo lokgi, kata kamano onge dwoko maler ma giyudo ka giwacho ni gisudo midhiero kendo kata moko kuomgi keny maggi osekethore. Hivi nilivyo mimi sina bwana, hawajainisikia, mtoto wangu analia usiku yote, hakuna usaidizi nimepata. Sijui tumekosea nini TSC. Riwruok mar NATO wacho ni nyocha gigeno ni jopuonj biro dok e thuchegi ka chopo dwe mar achiel mar higani mana kaka nyocha chik osewacho. It was our belief that all teachers who had shown interest of being rerouted back to their home counties was supposed to be back by the month of January. Okang' mar yudo duoko kuom apisa ma ochune TSC e kaunti ma Migori Anne Waunda ne ogore Lwanda ne mar chiwo duoko e wi penjo mane wachwalone. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ramogi TV oyangi kaka achiel kuom televisen ma oganda jo Kenya neno moloyo kirango kidieny mar televisen maloso gi dho mama kata dhok mopogore gi Kiswahili kod dho ngere. Ma en kaluwore gi nonro ma ogol kod riwruok matayo chenro mag jofwambo e pacho ka, Media Council of Kenya. Ramogi TV ni e thuolo mar ariyo e kidienyno bang' Inoro TV ma bende en nyamin Ramogi TV e kambi mar Royal Media Services. Citizen TV ma bende en achiel kuom tesende mag Royal Media Services ema otelo nyime kaka televisen ma jo Kenya neno ahinya. Ramogi TV osegoyo kang' mana thuolo mar higa achiel nyaka ne chake kendo koro oketo piem mapek ne tesende mamoko mag televisen ma osebedo kogurore e paw lendo kuom higni buora. Ramogi FM bende en achiel kuom nyakalondo ma oyangi kaka mago ma jo Kenya winjo ahinya e pacho ka.
Erokamano nyakora Ramogi kuom keto Ramogi TV rani wakao yueyo marwa mokwongo kae dakika 13 bang' saa 3 mar otieno. Anyisi ma en Oimore odhiambo ma kawuono, kama bende wan kod twak mabiro ni bang' weche manyien, ma bende jafwambo marwa Walter Nyambago obedo piny kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga gi koro kendo gi poro wach ni to piny Kenya osewuok kanye bang' yiero oganda ni kanye to ginang'o gini moneno ka ji dhi mbele. Nyakora Ramogi kik bai weche manyien mag Oimore gi sani wa mule mana milome mokariyo ma yoro. Ramogi TV chopono maler seme kor wenje. Erokamano Royal Media Services kuom miyo oganda wa yudo weche e yor adimba. Ramogi TV mano Bishop David Mbaye owacho kamano. Erokamano Bishop David Mbaye. Kaendi bende noka kelnwa uru bende mano to koro dial ng'ato ka gi dial moro ma samoro gi nyinge moko matekre gi ng'eny magora til piny ang' ne samoro somo ang' notama nyakwara mo gin nyinge moko inyal luongo ka pok nyithindo nindo. Bom mutu kaya lambwe mor kendo anoka umoro ahinya gi weche manyien e odhiambo ni Oimore. Erokamano. Jal moro bende ondiko kama endi otenore kod weche mag aparo ni jalni ondiko ka kotenore kod weche mag budget ma bende koro igeno ne dhi wache od bura ka jo od bura dok e od bura chako twak mar odiochieng' ma kiny. Owacho ni weche mag budget odiochieng' ma kawuono na awinjo ka ja od bura ma Embakasi East Babu Owino wuoyo kamoro ka otemo ng'iso jatend migawo mar omenda Ngire Njuguna Ndung'u gik mowinjo bed ni itimo. To owacho ni ere kaka inyalo ket okenge mag duoko piny budget ka hie to budget owinjo bed ni iketo makare mabiro miyo dongruok dhi nyime to ichugo thuolo mag tije. Kendo openjo ni ere kaka ibiro ti ka ikedo kod weche mag mibadhi ma piny owacho mar Kenya Kwanza poko nyiso yo mora mora magidhi tiyo godo e kedo kod mibadhi. Mano penjo mowuok kuom James Oluoch ma bende wacho ni an kang'iyo penjo mag Babu Owino go gin penjo makare kendo nyiso kit telo maber monyalo bedo godo. Kendo wacho kani kata mana e telo mar duond bura mar ODM bende oroma. Erokamano ne Oluoch nyakwara Ramogi. Inyisa kod director mara ni wanyalo kawo yueyo gi thuolo ni mondo mi wadhi nyime gi weche mamoko manyien bang' yueyo ni gi kinde ni nyakwara Ramogi. Erokamano med ndikona wakaw yueyo ka waduogo pod wan gi mathoth. From Nairobi's trendy street food kitchen to the bustling sounds of Accra's nightlife, to the lovely streets of London, you wouldn't trade anything else for such an amazing infotainment. This is where the magic happens. Viusasa brings you a cocktail of nicely blended new series Afrimax. They can be superheroes in an African context. With Viusasa, you don't just get entertained, you also get informed. All glasses have inherently different compatibilities to each other. There is so much entertainment on Viusasa. This is definitely the place to be. Nyakwara Ramogi. Wachaka ni giweche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en akili, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa. Pinjani penjo mibni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K.
3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703 254 254 for bookings. Machiegni kendo nyakwara moge jwang' wadhi nyime kod weche manyien. Lakteche matiyo e Botend County ma Nairobi ochwalo ng'ur margi e nyim od bura mar County ma Nairobi mondo MCAs okonygi sundo Tend County no omigi okumba mar thieth mar NHIF kaka chik dwaro. Ka giloso oko mar apisi mar gavana bang' bago wuoth mar ng'anyo mamuol gibogo dhi e ng'anyo bang' ndalo 2 poni Tend County ma Nairobi okochopo dwachgi. Judith Omondi noluwo wachno kendo miyowa wach mathoth. Kuom dweche madhi 5 koro, lakteche matiyo e Botend County ma Nairobi osebedo kod ng'ur e wi wach mar ni ok chwal omenda maromo 1,700 ma ing'adogi mondo mi odhi e okumba mar thieth NHIF kaka owinjore. We don't have a comprehensive insurance cover. Yes. Can you imagine? Shame. We've actually tried to coordinate with the county. We've tried to use diplomacy, but diplomacy has not worked. We've had no cover from 4th of February. And even before that, we did not have a cover. We actually given a brief cover for like 2 weeks, and then the NHIF suspended the cover. Today, Nairobi doctors, we want to present a petition to the county assembly about this NHIF. Gisayo Governor ma Nairobi Johnson Sakaja kuom tamruok dewogi kendo riwogi e lweny magikoni nitie kind sirikand Sakaja kod Tend County no machon NMS. We actually saw NMS handed over things to the county. Governor Sakaja was handed over things. But as we speak, he says he was just handed over partial things. That's why we're asking, where is that deed? Because he says he can't make any contract. He can't pay NHIF without the deed of novation. And I know after this, he likes Twitter. He'll go to Twitter and he'll give big names. He'll mention NMS, he'll mention NHIF, he will mention PSC, he will mention FBI, WHO, CG what, big names. Huh? But for us, it is simple. We want to be covered. We are giving you 2 more days. We'll be here daily. If you don't sort it out, we are giving you a strike notice. And we're not joking. Ma biro e kinde mabende riwruok mar lakteche pacho kae KMPDU ne obogo dhi e ng'anyo chak dwe mar 3 poni piny owacho koketo e tim dwach lakteche pacho kae. Judith Omondi, Ramogi TV. Akwede kanyakla kod pek mar ngima gin moko kuom midhiero ma jotuo mag ndulme yudo. Magi yango e nyasi margi maringo odiechieng' jiwo lweny mar kedo kod ndulme, kama bende giwacho ni nengo mar yudo thieth bende pod ni malo. Jafwambo marwa James Okoth miyowa sigand moko kuom jotuo ma ni kod chandruok mar ndulme. Raymond Omega Owiti, jadak Manyahera, kaunti ma Kisumu, osedak gi tuo mar ndulme kuom higni 15. Olero midhiero kod kit akwede mathoth joma odak gi tuo mar ndulme kale. En gima nyalo timore samora mora ni ati igori piny kata nyalo inyori to ginok ging'eyo. Jok moko ringo, jok moko wei kata. Sabedo ka sandra koni gi koni ne wach tich. Tijno ok tama yudo to tich ka yudo to condition no kiena timo gimora mora nikech oketa kitanda sate obire yo mopogore opogore. Izaida pachilal ka pachi ok lal tiluar ka pachi ok iluar tienda ni chung kata king'eng'e ndara. Thoth oganda modak gi tuoni ywak ni kinde duto gilalo tijegi kalure gi kinde magikawo sama gimanyo thieth. Thieth mabende nengo ne ni malo. Yedhe gieki bechgi matin sana en 60, mano tablet achiel. To tablet ndalo achiel itiyo gi tablet 2. Pek mar ngima kod nong'no medo midhiero ne ji ma odak gi jotuo ndulme ni mar yedhe magitiyogo dwaro chiemo makare kendo moromo. Please, government, see what you can do to epileptic patients. Laktar Bernard Owino lero okenge ma Tend County kokalo e migawo mar thieth chwalo e kor gwenge
kagitiyo machiegni gi migepe maok mag piny owacho. Sani watiyo gi community health strategy, wadhi nyaka e gwenge nyaka e udi, community units, watemo lando wach mar ndulme en gima inyalo thiedh kendo wakwayo jopiny mondo owuo ka in gi nyathi man gi tuo mar ndulme, nyathi mapodho sakasa, kele e osiptal machiegni kodi, ibo miyi kony, kama ok nyal konyo to gibo nyisi kama idhi e the next level. Wanyalo mana tiyo wach ndulme ka wayudo ang'o, wayudo insurance. Mano nyiso ni Kisumu ne nitiere gi miluongo ni Marwa, to Marwa no sani pod okaw ji to oyawe kendo to wabo yudo ka health insurance manyalo konyo ji e ute. Odiechieng' ma kawuono, piny ngima jiwo lwenj kedo gi tuo mar ndulme, ka jogo ma odak gi tuoni pod ni kod geno ni oganda biro medo jologi, kendo thieth bende biro medo choponegi makare magikone ginyalo dago ngima mana kaka ji mamoko. James Okoth, Ramogi TV. E odiechieng' ma kawuono ma piny mangima ne yango tie mar nyakalondo kod ber mage, oganda mathoth koni lony kaachiel kod chenro mag dongruok osebedo katimore kaluwore kod moko kuom weche ma ilando e nyakalondo. To kaka jafwambo marwa ma Mombasa Georgia oko pimonwa, kopogore gi chiwo puonj kaachiel kod moro jopiny, nyakalondo bende osebedo kariwo wi oganda to chutho ni mar dhoudi mopogore opogore sani koro nyalo winjo lendo gi dhok mag yango maler. Nyakalondo en gino ma oganda mathoth osebedo kokete geno mar winjo weche matuch, puonj mag oganda kaachiel kod ngolo maduogo chuny. Chenro mopogore mikelo e nyakalondo mageto jodongo, jende kaachiel kod jok matindo ikoni en achiel kuom gigo mamiyo umma mar winjo nyakalondo medo bedo malach. Pinje maoko wawinjo, pinje ma Kenya wawinjo, gima timore e Kenya ka te onge mabaya hata ok baya. Ka pinyuru ayaora muge nyalo budho nyaka saa auchiel. En e iye kachacha, en oywak 24/7 ka donjo saa 12 okinyi to nyaka saa 2 otieno seche makoro aloro. Ka ng'ato kelona losne to awinjo mare no, atestne maber kabisa, awinji nyaka rum. Koro abe marani ka maka koro ma customer ni osedhi koro aduoge marani. Thuolo ma bende chiwo ne jopiny goyo simu kendo chiwo pachgi e chenro mopogore bende ikoni kelo oganda kanyakla to chutho jogo ma samoro iparo ni ne olal. Radio sana habari kod ngolo sana mia winjo radio. Anahero winjo radio samane tich nikech okipa busy okaboeka o gima mora gi radio sana nitiere chenro moko ma program moko mag puonj kaka ma James Rabala gini kelo. Tago ero kamana ne Ramogi, omiyo winjora nikech koro naselal. Koro naselal ni wanyo ni nyalo koth mono ni Mombasa koni. Puoch kod pak bende ochiw ne kambi Royal Media Services kuom yawo nyakalondo malendo gi dhok mopogore opogore, gino mamiyo thoth jopiny winjo thuond weche gi kukugi. Omoko mwero kamano maduong' waduoko ne Macharia chuny ma en gono obed go nyaka chopi, omiyo jo Kenya winjo dhogi, kila dhok winjore. Sama yawo dhou tiwinjo dhou, sama ng'ato bo yawo dhogi bo winjo dhogi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Wang'e mago motendo gi weche mag ohala. Jatend piny Kenya William Ruto otimo limbe mar chwo wang'e chenro mag gedo mag udi ma nengogi ogonyore e gwenge mag Bondeni e kaunti ma Nakuru. Ruto manoteno kod jodito mamoko e piny owacho mare kod piny owacho mar kaunti ma Nakuru owacho ni tend kauntis 39 e pachoka osegolo lowo ma opuodhi ne chenro mag gero udi makamago. Okoni gedo mag udi ma nengogi oyueyo biro dhi nyime kaka ne osingo e manifesto mare. Tumesema tutajenga nyumba 50,000. Hii nyumba iko hapa ni nyumba 600. Hii ni nyumba 600 peke yake.
Hapa bondeni hapa kwenu tuko na mashamba ya county, tuko na mashamba ya serikali karibu ekari 30-40. Hapa bondeni peke yake na sehemu hii tutajenga nyumba zingine 5,000 zenu. Erokamano nyakoro moge ka oyuyo machielo bang' wuok e weche mag ohala go kama yudo ka Owino Ushanga mar Ugunja wacho ni an bende an janyuol e skul ma Ugenya High, onge tiende chunowa kod japuonj ma ok wadwar, omiyo wan ng'anyono wapako kabisa. Pastor George mar Rodi Kopany wacho ni sani entiere gwenge mag Wahambla, Homa Bay County, wacho ni wamor ahinya neni kendo waneno Ramogi TV yo makare kod familia marwa Wahambla ka. Erokamano ahinya kendo pod atimonu mana mos kuom wito baba. Erokamano Nyamteule bende wacho iluongo ni Jelo Mteule, wacho ni dwaro mar jopuonj mondo oduokgi e thuchegi en gima ni kare kendo winjo timre mapiyo. Mano Jelo Mteule. Erokamano Sauke mar Osiri bende wacho ni aneni maler ahinya kendo weche manyien biro nwa kaka sadhi Ramogi TV mambo yote. Mano bende wach mowach kod Pastor Okomborwa kantiere Kademo Ng'er, wacho ni oda mogol ne joma wuok nyandwat mar piny Kenya mosebedo ka rocho weche mag arita kwe no tho awuoro. Erokamano ahinya. Gi kaendi Diki Makoero Baba Tony wacho ni an be wadhiale Jolendo, Wood Tsunami, Jakochogo, Wood Atito, nyathi manyako Lydia Okeyo and many other more presenters mosetiyo tich matek gi dho nagi. Puonj, entertainment, information mausemiyowa is just amazing. Not forgetting the wonderful listeners who have made Kenyan radio relevant to date. Big up. Erokamano ahinya Diki Makoero Baba Tony, kizungu kubwa. Yena monda ka uyueyo ka odugo pod wan gi mathoth nikech twak bende biro mbele ka. Weche manyien muoch pile ka pile, kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome, kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Ok en kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo siling 1,000. Kendo sigana mandiko, ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kikibed mana janeno mar wach matuch. Bede kin joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba achiel e keyo weche manyien. Lwasi mar ohala osebedo kalokore, keto mwandu bende osekawo yore manyasani. To ginang'o manyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakoro mga juang', bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi matimo ohala, maweg kembe, kachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. Ihanwe timni marachno mar rango mondo ji kaka ini rango jawa. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi, mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands.
Shinda mamili na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nzito na Shabiki Jackpot Mbao. Cheza sasa na shilingi 20 tu. BCLB number 416. Shabiki.com. Koromogi wamero dhi nyime gi sani endi kendo wang'eyo ni motendore kod weche mag tuke mag adhula e lig maduong' ma pacho ka KPL duogo bang' ka oyweyo odira mokalo ka klepe oseketo ikruok ne tuke ma ibago e pewe mopogore opogore. Klab mar Gor Mahia ma osebedo kod duoko maber e tuke 5 mokalo biro rakore kod klab mar Wazito odiechieng' makiny kochakore saa 9 e wang'e. Gor nyaka sani omako thuolo mar 2 e chung' mar klepe e lig maduong' ma pacho ka nyaka sani gin gi points 30 bang' nyono adhula nyadi 13. Nzoia Sugar pod omako thuolo mokwongo bang' tugo tuke 15 ka gin gi points 31. Wazito mane oloko dala nyaka e kaunti ma Kisumu kowuok Nairobi omako thuolo mar 16 ka nyaka sani gin kod points 9 kende. E tugo no ma ibiro bagi alap ma Kasarani, Gor Mahia ochiwo thuolo ne joma nyiri mar donjo nono maonge chudo ka gidhialo odiechieng' mar hera ma tarik 14 dwe mar 2. The idea of putting complete panic into the he's got away from it because he's like, oh, we've got to get up to it. But then he gets up to it. When he gets up to it, we're running. Erokamano nyakwara mogeno ka ote mathoth ahinya medo biro ka ote gi otendore kod wach mar timo maber mar Ramogi TV e kind televisen mamoko mapacho ka giwacho ni Ramogi TV adieri makende dongo mapiyo kendo bang' wuok higa achiel kende kosechake Ramogi TV omako gwenge ma opogore kendo otegno ahinya. Wakwayo Nyasaye mondo mi omed dhi nyime kod jiwo oganda maneno Ramogi TV. Wan bende wakwayo ni hai maber nyakwara Ramogi e thuolo ni ma pod iketo Ramogi TV kaka TV mari migeno kendo mamiyi puonj kaachiel kod weche manyien ma adimba ahinya e gwenge mopogore opogore. Nyakwara Ramogi pod wan gi singo marwa mane waketo e kinde mokwongo ni wabiro bedo wang'i iti kendo wabiro miyi gigo matimore thuolo moro amora kamoro amora gi joma timogi. Mane singo ma pod wan godo, miyo kidwaro ng'eyo adieri mar wach, kidwaro ni mondo iyud puonj kaachiel kod mor e chunyi, kete mana e Ramogi TV thuolo duto. Nyakwara Ramogi koro sani adwa ni mondo mi aweyi gi Walter Nyambaga kaachiel kod Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga. Jatend bura mar ODM Raila Odinga ma bende en Ogai mar Azimio la Umoja osebedo e paw siasa kuom kinde kendo osetemo mar manyo komten piny Kenya, mak mana ni nyaka gie sani pok oyudo thuolo mar bedo e komno. Raila kendo bende chako yudore ka oketo piny owacho tesre e kinde ma bende pod nitie ng'ur moko ka gi kacha e duond buche mar ODM. En owuon pod omako chung' motegno ni romo mag loso kod jopiny biro dhi nyime maonge ng'ikruok moro amora. E weche manyien Oimore ma kawuono Nyakwara Ramogi, jafwambo marwa Walter Nyambaga oyudo twak machiel kachiel gi Raila Odinga e wi weche ma opogore mamulo piny Kenya kod siasa mar piny Kenya. Adwa ni mondo mi kora wuogi mondo awe Nyambaga otwaga ne komiyo ganda Nyakwara Ramogi Ajwang' ng'eyo kowuok kuom Raila Amolo Odinga ni to nyaka gie sani piny Kenya ochung' kanye, to chung' nade, weche mag siasa makoro dhi nyime gie sani gin mageto timang'o, to ginyalo kelo ber mane. Yiena mondo awegi kanyo Nyakwara Ramogi ka jaloko marwa kuom thuolo duto te obedo Belinda Adhiambo. An nyinga George Bati. Koro Walter Nyambaga thuolo en mari kanyakla kod Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya ka Raila fono wach e wi weche motendore gi Kenya gi siasa mar piny Kenya. Nyakwara Ramogi chiel kachiel nyaka kuom Walter Nyambaga, an koro awe ni oriti masane.
Jakaramoga Jang wayudo thuolo mar gombaka kod jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance migosi Raila Odinga mabende en achiel kuom jok mosetayo piny Kenya e lemo mar bedo kaka jatend lo mabende deno ni Prime Minister. Jakom machiegni loso gi Ramogi TV. Erokamano nikech kalore kaka sa obet obiro mana bilo mbaka matin kichopo kiwuok e pinyno mar South Africa. To gimi kuongo keto e it jo Kenya kachiel kod kweth mag Azimio ni ok yango jatend piny William Ruto kaka jatend piny tok yiero. Bang'e moko kuom jo od bura mantiere Azimio pod bilo kode mbaka. Ma weyo governors mowinjo bed ni seche moko bende go kode mbaka e weche mag dongruok kama nade. Lero kamano, mokwongo adwaro mondo akaw thuolo mondo amus jo Kenya nam odiochieng' ma kawuono. Amor ahinya ni jo osebedo gi chuny motegno kinde mokadho gi duto. Inyalo paro ni kanyicha ne pok adhi safar oko piny Afrika ma milambo. Ne awacho ni ok abi loso weche manyicho timre gi nyaka weche moko timre. Na chakre dwe mar 12 asebedo ka koro jothuolo ni pok ochopo sama abiro lose. Koro mana ka gir kiragi kanyicha ne an Afrika ma milambo to hunde moro noloso winjo ka loso matek ma piny winjo onyiso gik moko duto te kaka chalo weche mag yiero manokadho mana kwero ni ok anyal lose nikech ka lose owuon kama to chal ka gima aywak mara kenda kama to nang'e nitie adiera to wacho ni adiera ok tow nyalo biro wuok. Koro bang' ka gigo osedhi kamano to wan wawegi ne wadwaro jorieko manyalo donjo e dagno ang'o manie iye kanyo. Nitie gima iluongo gi dho ngere ni ethical hacking. Tiende idonje yo mariek mondo iyud adiera. Nikech nitie joma donjo e kanyo yo mar kuo. To nitie gima dwaro donjo kanyo e yo mondo adiera owuogi. Ne wayudo joma riek mondo wagolo oko. Mano biro ka gi mashinde mamagi. Mane giketo mashinde go. Seche moko giketogi ka gin athiriba kucha. Kich jogi be ne luwogi. Kidonjo e iye kanyo to gineni. Tidonge ni in kanye. Seche moko gidar kanyo gidhi Kiambu. Gidar kone gidhi Narok kone. Kuom dwe achiel mangima. Ka gidwaro gigi. Mane giyudo adiera. Adiera no ne an okane waseyudo to wakana kana. Kore ka giri kiragi to poka hunde chobo loso. Mowacho ni en iye kanyo en ja iye kanyo mtie iye kanyo. Adiera mantie e magi. Ok nyalo ling, ok nyalo neno mudho molaye ot. Wadwaro ni jo Kenya mondo ng'e ni mae kaka ni otimo mbulu. Koro ka adiera gi wuok kan South Africa. Yes. Omiyo koro akoni jowani ka duogo to biro loso. To ka koro duogo ni to giromo na to dhi loso jo piny cho Kasarani. Na Kamkunji. Ema koro dhi awache ni gini nyiso ratiro ni Ruto ok noyombo yiero. Nikech ok ne ka kima kwang'iyo kanyo nitie constituencies ma Kenya ka gin 290. Bwana Chebukati nowacho ni ok obi lando yiero mar president kapok oyudo form 34Bs 290 mae constituencies to mede achiel mar jo diaspora modak oko. Kapok oyudo mago to ok obi lando.
Koro jawagi kan rieko mane man go gidhi magiyudo 245 constituencies. 245 wachne ne okoorgi machine koa polling station. Noting returning officer mokel Bomas direct. Kikao duoko mogu constituency 245. Bwana Ruto noyudo kura 4,600,000. Wan wayudo 7,200,000. Koro kikawo 45 modong' cha igolo dak mane Chebukati nego ka midhi riwo koro duto gibedo 290. To migosi Ruto yudo kura 5,900,000. To wan wayudo kura 8,100,000. Tino wayombe gi kura 2,200,000. Mane diere mantie. Koro mane penji ni ka in gi duoko makamano. Inyalo wacho ni Bwana Ruto nego bed president mar Kenya ka. Mane penjo micha penjo. An awuon gi chunya taneno ni Ruto ok nyal bedo president mar Kenya gi yo mar kuo. Machielo momiyo awacho ni Ruto ok nyal president en commission mar yiero IEBC nigi jokanyo 7. Ok nyal bedo ji 8. Ok nyal bedo ji 6. Ok nyal bedo ji 4. Ok nyal bedo ji 10. Nyaka bed namba mok nyal pogo 2. Gi dho ngere ni odd number. Itimo kamano nikech ang'o? Mondo kik ka nitie pogruok e paro to kik bed nitie tuo. Ginyalo bedo ka gin ji 5, ji 2 gi ji 3. Kata ji 4 gi ng'ato 1. Ka gin ji 7, ji 3 gi ji 4. Koro tiende chik wacho ni ji 4 ka ochung' konchiel margi cha pek moingo ji 3. To kine gima kwano magore Kenya. Ni Chebukati gi ji 2 ema dhi lando. To ji 4 ka iwacho ni riambo. Koro ji 4 cha kendo koro chakoro donjnegi kuom miriambo. Sidonjnegi gi Chebukati nochung' kende ni kende. To onge evidence ma Chebukati ogolo ni joka riambo. Koro emomiyo owacho ni ok onyal yie ni joma nochung' adiera masani koro isando koro riembo ka guogi. To joma ne okelo weche mag kuo kaka Chebukati giri koro sani ma koro ipako ni joma beyo. Mano emomiyo okoch ni jokenya nyaka yier gidwa chung' adiera koso gidwa chung' e miriambo. Mano emomiyo wachung' kama wachung'. Erokamano. Kia e piny Afrika ma milambo to iwacho ni kod mise 8 madongo ma nyaka ketie tim gimiluongo ni demand gi dholiech. Bende ni gi thuolo moro mwinjo bed ni matimore? To thuolo nyaka bedie. Thuolo nyaka bedie nikech ma en piny jo Kenya. Wawacho weche ma wadwani nyaka tim ma kong'io gi ok gin gimiluongo ni unreasonable. Moko gin gik maluwore gi kaka piny Kenya ochung' sani. Jopiny winjo teko kendo hinyruok ahinya korka weche mag uchumi korka dak. Nengo odhi malo. Nengo chiemo oidho. Osuru omedre. Tich onge. Koro miyo ngima tek ne jopiny. Magi gik mawacho ni nyaka loki. Nitie gik moko bende ma Bwana Ruto nosingo kane otimo campaign. Nikech nowacho ni odhi bedo gi jogi miluongo ni hustler. Biro konyogi. Moko dhi timo chieng' ma koketo mo mapiny ni to timo. Moko nokoni bang' jumbe 2 otimo. Moko bang' dwe 1.
moko bang' dweche adek to nowacho ni bang' ndalo 100. Sani koro ndalo 100 gi piero mang'eny to ng'eny gik ma nosingo nodhi timo pok otimo. Koro chako medo mana gik moko. Nokone nengo mag mafuta dhi duok piny, mafuta dhi malo. Mogo nodhi duoko piny, dhi malo. Koro koni sani nodwaro higa achiel. Uchumi ni rach. To uchumi no rach, Uhuru nyicha ne dhi nyime go uchumi no. Kaka no rach no. To jokenya ne winjo maber berie. Koro magi gin gik moko mawach ni ok nyal chor nyime kendo. Nyaka wane ni nitie yo minyalo losgo gigi. Machielo en wach mar mibadhi. Waneno ka joma nyicha nodonjnegi gi mibadhi. Ng'eny gi sani iwito buchegi. Sani koro sani DPP mochung' ni weche mag donjo e gini doho. Koro golo gigi. Kowacho nang'o ni onge ushahidi. En owuon nowacho gi dhoge ni ofis mare en ofis ma ochung' kende. Onge gima nyalo chike ni donjo ni ng'ani, mak ng'ani kada tim kama kama. Omiyo cases mane otero e court go notero ka nosenono gi moyudo ni nitie evidence. Koro sani to iwacho ni evidence onge. Koro piny kana okwer macha ni en ok nyal chune gi ng'ato. Emiyo notero joke court. Sani to ng'ano ma koro chune koro ogolo jogo ni evidence onge. Evidence manotero gi cha notero kane okiane ni evidence onge. Machielo bende en wach mar akwede. Akwede ni Ruto donjo kucha osebedo ka ondiko ji. To ndiko mana dhoudi 2 kende. Emindiko. Ka ok ong'eyo jogot makani to jogi ma jochak. Emindiko thothgi. King'iyo kata sani kinye gazet notice migolo pile ka pile. Mane gima timre. Ng'enyne mana jo dhoodgi ema indiko tije. To wacho ni jo Kenya duto go osuru. Molo kiwacho kaka ni indiko ministers kata permanent secretaries. Iyo jo oganda ok nogo na kura. To magi gin joma jotich sirikal, magi ok gin jo siasa. To jogo bende go osuru. In ka koro kawo ni ndiko ji ministers. To kawo jo dhood ng'ato achiel kende modhi ondiko kucha. Jo Okembo, jo Kisii bende ng'ato achiel. To jogi kucha to keto dhano 5. Jo got kabo miyo ji 5. Jo got miyo ji 9. Koro dhoudi moko matin kamano. Koro lach molot miluongo ni permanent secretary or principal secretaries. 51 ondiko to joluo ondiko 2 kuom 51. To Kisii to kata 1 ok ondiko kuom ji 51. Dhoudi mang'eny ma ok oketo ng'ato achiel. To dhoodgi to keto ji 13. Jo atwara bende oketo ji 13. Ma en akwede. Nyiso jomoko ipuonjo Kenya, ok gin jo Kenya. To jogo bende chulo osuru. Jithura ikawo osuru pile pile. To kochopo sama idhi ndiko ji tich to nitie akwede. Kata idhi ne mana sani parastatals mandike ji chairman, board members, MDs. Onge jithura mindiko kuro. Emomiyo owacho ni Maeri ok en Kenya paro manyicha ni wadwa gero. Maeri en Kenya mantie akwede ma jithura
onge gi duol. Ging'iyo timo bende onge. To githuro kende. Ogen dhoudi ma Kenya duto te. Owito oko. Mana dhoodgi ema ong'iyo ahinya pile ka pile. Korka wach mar nono weche mag somo. Ineno ka nitie chandruok. Kanyo kel mpango manyien ma CBC. Yes, CBC. Pod nokelo jomoko ni timo revision mar CBC. To CBC nokawo ndalo mang'eny ka ni lose. Mani keti into place. Koro keto partial implementation. Mabro bedo gi negative effect kadhi nyime kucha. Nikech gimose kawa long time kabedo prepared. Okinyal diti alter just the last minute. Ikelo other things ma okobedo properly debated majumjire. Okay. Timo experiment gi feature mag nyithiwa ma ok ni kare. Omiyo incha wacho ni nitie gik moko ma Ruto timo nyaka incha bedi okaw loch ka ma ok ni kare. Dweche 6 tok osekawo jatelo kendo bedie kom. Sani mach koro chal ka gima osemoko kendo bebni ka ng'ata miseloso godo e rombe giendi iketo kendo giyango ni ok yange kaka jatend piny kendo kata mana apise mosechuogo gi jok mantiere owinjo bed ni koro imiyo kwet mar bedie apise. Thuolo mikawo mondo ichak kwede gi thuolo mosekawo kobedie apisi ma bende nyalo kelo pogruok moro amora Jakom. Gima wacho ni onge gima nyalo tamo jopiny timo. Gima wacho ni ka ng'ato kawo telo e yo mar kuo to ok kata bedi mana nosebet higni 3 piny nyalo gole oko. Nikech alternative en ni wacho ni osekwelo to koro weyo dhi nyime. Osekwalo koro ok wanyal loko. To gima dwa nyiso ni katiba mar thuro ka owacho ni teko duto te mag Republic mar Kenya ni led jopiny. Jakom, to jopiny gi be gise maling'ling mane miyudo kuomgi kata gito giwuon giwacho wach mane to tok bedo gi bilo kod gi mbaka e rombe giendi wach ni dhi chopo kanye? Eluongo ni en consultative. Teni ok nyal wacho ni mae kama dhi gikie. Giko ne dhi bedo ka consultation go room. Jopiny owacho ni wawe wach ni odhi adhiya kamano wabiro winjo pach jopiny. Wal gima timo ni wanyiso gi gima otimore. Adiera mantie. Okon to udwa notimno. Gibe giwacho gichiwo pachgi. Ogibedo ni gichiwo pachgi. Kamoro amora modhi waloso gi jopiny omiyo thuolo joma kanyo gi wacho magi. Kosetime kama eri to ang'e ni jopiny biro ng'ado bura. Bura ma ging'adono ema biro dhi go nyime. Nitiere jo od bura moko mosebedo ka chiedho kendo chako tiyo machiegni kod jatend piny William Ruto. To ka imbedo wuon iseketo negi ayanga ni ok yange kaka jatend piny. Governors ma bende seche moko ni riwruok mar Azimio la Umoja bende pod sudo mondo mi olos kod weche mag dongruok. Ka donge chal ka gima keto weche ariyo mopogore Jakom? Onge ariyo mopogore. Nene obed piny gi governors mamawa. Governors gin joma yier gi jopiny momi mamlaka mar tiyo negi. To katiba marwa mar Kenya owacho ni nitie sirikal nyadiriyo. Sirikal mamalo national government gi sirikal mapiny county government. To chikno owacho ni sirikande giki gin gipogre
kene kuna kama gitiyo pogore to idwa ni mondo giti kanyakla ka iluongo ni cooperation cooperation. Okay. Omiyo governor onego rom gi ng'ama nie telo sana. Wacheni okari recognize Ruto, ok nyisi Ruto act kaka president. En owuon otiyo kaka president. Kechonge boge vacuum. Tano wacheni okari recognize nikech ok onego bed president. En kanyo sani to ok recognize nikech ang'e okwelo. Koro governors to nyaka dhi nyime gi tije mamagi nikech gitiyo ni jopiny. Mine mabed kodgi piny governors ogo duto te moyalo kodgi ka wan Naivasha momiyogi thuolo ni ka president odhi kuonde ma gintie to ginyalo loso kode mondo ginyisi gik ma gidwaro onego tim kaka national government. Nikech nitie gik monego sirikal malo ka ema tim. Pesa omigi gi bunge. To nitie gik monego sirikal ma piny ma county tim. Koro sirikal mamalo ni ok onego bed ni dhi ni hombe ni dhi go ni chong piny ni okel gigo. Mano en right mar jopiny onego tim gigego ma onego jumbe nyalo mana sensa. Emomiyo ng'at winjo wacho ni ng'at nadhi romo gi president nadhi kwayo mondo kelna maendeleo kuom jowa. Mano gima nono. Mano gik mane tim ndalo mag Nyayo ka. Okay. Kane en single party system to ne bende en unitary system. Ne onge devolution. Sani ka ne chenro mar pesa mathulo ka iluongo ni budget iloso gi bunge. Sirikal kelo mana paro iluongo ni proposal ni bunge. To bunge ma koro dhi bedo kod piny madhi ng'iyo budget ni sector by sector to ging'iyo ni pesa go onego dhi ka. Ndara ndiri monego losi area ni en magi. Osiptande monego ger gin magi. Pi monego tere pi en ka. Onego gerie ginene irrigation en ka. So mago te itimo gi bunge. Kata giluongo ni local housing pesa wuok e bunge. Omiyo mjumbe ok nyal wacho ni wuok nodhi neno president ni weche mag maendeleo e constituency mamage. Mago miriambo. Onge gima kamano sani. Mane en jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ma bende en jakom mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. In jatend party mar riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Jakom to be pod uromo go mbaka to kugo mbaka twak maru chalo nade pod umulo wi Azimio ka to ento mijingo mane mokele riwruogni endi. Uhuru aromogo pile Uhuru en ng'at mosebedo ndalo mang'eny. Waromo kode wacho kode weche mopogore. Sani ok ne onge ofis to ng'eny bedo gi tije ma oko. Otiyo gi weche makelo kwe e piny DRC Congo, piny Ethiopia. Otiyo weche makamago. To ka en kaeri to waromo kode kata waloso kode simu seche ka seche. Chung' mare to oriere en bende owuon ong'eyo gik manotimore. Jomoko nyalo wacho ni to dak nokonyo ka en kucho to en president. Gimotimore en ni nitie joma kamoro nonego bed ni tiyo gik moko manok otimo. Nikech kane wan kode nowinjore ni wadwa ni yiero mabiro ni wang'ni ochung' e yo makare nikech nwang'e ni odhi loyo. An ang'e ni ka ombulu ma jo Kenya dhi goyo moriere onge Ruto ok nyal yomba. Omiyo wach mar chieno mar kucho ok nwachano. Wan ok wachano wach mar kuo. Wachano ni ombulu dhi goyo moriere tidhi kwano kaka ogoyeno. Mane nitie MOU mane wandike kinde Uhuru.
Jokoromoga Jwang wago mbaka kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga mabende watemo na yaro moko kumo gik maseche moko seketo kulieko ni oganda mondo mi wabed kod ng'eyo mathoth. Jakom Auka chal ka gima futo e duond bura mar ODM. Jakom ne John Badi Bogo Gwetao. Bose loso kodi to ODM ni kama nade? Dhi chalo nade mbele ka? Wan pok awinjo wach mar Badi Bogo Gwetao. Osebedo jakom, an pok owachona ni odwa goyo tao. To yiero mar chama tibiro timo higani. Omiyo madwa weyo nyalo weyo. Jomoko nyalo yiero kargi. Ang'e ni ka en gi paro mar weyo to biro nyisa. To sani to aparo ni en kamoro ka ng'ato iye wang'. Ng'ato loloso ni marach to kun gini ok ochuno nyaka bedgo, anyalo weyo. Aparo ni nyo gidhawo gi jomoko, omiyo ok aparo ni mane gima nie chunye. Wuon Badi osetiyo kanyo ma osetiyo maber, to chopo samoro ma jomoko be nyalo kawo mondo dhigo nyime. Kochopo chieng'no to wabiro wacho kode, wabiro nyisowa. Tok yiero, di ting' muma micham muma kaka jatend piny Kenya midonji apisi. Dweche 6 di tim ang'o mopogore gi gima Ruto osetimo gie sani, Jakom? Ing'eyo ni kineno Ruto sani, nyisi ni ok nong'eyo ni onyalo bedo president. Bende osewacho ni ji mang'eny ok nong'eyo ni onyalo bedo president. Noseneno ka yamo pek. Omiyo dwe mar Julai joma noloso kode nokonogi ni en modwaro ni mondo gikonye mondo giket kuma pressure mondo yie mondo ochak kom mar jatelo mar upinzani manyalo miyo bed kucha mondo ochek kaka tiyo. Mano kaka ne gino chalo. Wach mar official leader mar opposition en mana wacho ni mondo jogo konye notim gino. Wan ne gik mane waketo e manifesto ne wasebedo gi jowamo jorieko, wan ne wasego kwano, ne wang'eyo gik wanyalo timo, gik mok wanyal timo. Kaka ne wasingo ni wadhi konyo joma odhier ahinya gi 6,000. Ne wawacho ni wabiro konyo ginene mon liete. Bende wabiro konyo mondo oyud nyithigi nyalo somo, bende ginyalo yudo tije ka gi kacha. Nene wawacho ni wabiro kelo somo ma nono kuom nyithindo, kendo wabiro kelo chiemo bende ne nyithindo e skul. Mago gik mane waseng'eyo kaka wanyalo yudo pesa mar timo gigo duto te. To jogi to ne onge gi paro, ok ne gin gik mane gi cost ni ginyalo timo. Mane wacha ni wabiro timo ma. Pesa ni koro en kama rach. Nikech koro chopo sama koro ji penjo ni to ni singo ma. Dak mane kitimo. Ong'eni ok nyal timo. En kama rach. Isebedo kiwacho ni piny owacho kata sirikal e tudruok mare mantiere kinde kod bad migawo mar mapacho kaendi judiciary, to gi yo mineno ka itayo godo chenro giendi, moko mag nonro mitimo gikone to neno ok yudre makare, buche moko bende ng'ado, moko bende nitie jomichwale jela koyud neno moromo kata ok oyudi. Bende pod inyonori ni chal ka gima piny owacho mano mar jatend piny ok osechiwo thuolo mar chung' kar kendne doho bad migawo mar pacho ka? Koro doho idwa ni mondo bedi gi duol ma ok ne gin e bwo piny owacho maduong'. To Ruto osetimo kod otemo ywa doho mondo oket e bwoye.
bang' doho ng'ado bura kaka nodwaro. Koro en gi gop jogo jodoho wacho ni dwa chulo to kitemo mondo ochul gowino koro chal ng'ama koro omiyo jogi asoya miyo doho asoya nikech ok ne ka osingo ne gik moko mane ok nyal nikech bajet ok ne nyal ting'o gigo koro okone nomedo gi higa ka higa ni bilion 3 msara mane en mit maduong' ma nyaka bed nohinyo kamoro machielo. Your Excellency, isebedo kiwacho ni mondo riwruoge ma e pinje ma oko kata international bodies mondo bi otim nonro gik mane ilieko kata iketo ne oganda ni chochni manobede sava kata agulu maduong' mar IEBC. E penjo maduong' ma seche moko oganda nyalo penjo ni to in owuon kaka jatend Azimio kendo jal manolaro content piny Kenya, bise ndiko negi ayanga kata kaka in kata kaka tend Azimio mondo gichop pacho ka mondo gichak timo nonro, be ma isetimo negi kopogore gi wacho e rombe mag siasa kaachiel kod loso kod ute mag fwambo? Wasendiko ni jo Commonwealth wakwayo ni mondo onon ok ni wandiko ni waoro mission mondo los kodgi wachni pok wayudo duoko ni ginyalo biro kata ok nyal biro. Okay. Your Excellency, ka koro watieko, ang'eni ja Arsenal kendo sani choun mane wi mesa malo iwacho ni ma osedhi imeenda gi dho jende koso ineno ka seche moko ma okombe ni binyal gol e dhou? An ja mpira. Yes. Asego mpira mang'eny kendo be asebedo fan ndalo mang'eny. Aseneno ka timo ni malo to kadhi machiegni ni teno ka chimi choko lwar kendo. Sani Arsenal ni kama ber e league to kuri ka one halfway puro dong games 18 gi gik moko nyalo kethre. Sani dwani mondo Arsenal okel their forces together kada ma oko ka gin a good chance mondo ka kuro nyo jo Man City nyo bende chako dhi log jo Tottenham. Arsenal nigi potential mar point aboro ewi Man City. Mano en lead maber. Okay. Ma kagi hold on sani dwani mondo matches ma gin nyime kagi abich gilo outright. Ikakoro gin godhi maber. Your Excellency, ka koro watieko, wachni ma intiere go mogik ne jokanyanam kaachiel kod jo Kenya motegno. An ukmedo na jo Kenya erokamano kuom bedo gi chir kendo gi hoch kendo gi muolo kendo gi duto manyiso ni wane campaign mokadho ka duto nyaka sani. Mar ariyo, jo Kenya obed gi chuny matek ni lweny mantie en lweny mapek to chuny matek mabiro loye. Omiyo jo Kenya mondo oriwre kik giyie mondo pogi kaluwore gi migawo mar ukabila mar hiri jatwara mache jalang'o mache jaluo mache jatuk kodera. Kenya ni en achiel thuro ka wanyalo loso kanyakla ka wariwre. Ne jo dongo wacho ni riwruok e teko kinda e lweny. Omiyo gima nyisi thuro ni kama wantie ni pod wan gi hope. Ok wan kama jomoko iluongo ni hopeless. Kama wantie ni wang'eyo gima wamako, wang'eyo kuma waaye, wang'eyo kama wadhiye, wang'eyo ni wan gi teko mar chopo kuma wadwa dhiye. Kwan jothurwa mondo med jiwo lwedo
med lemonwa mondo wakadh kama wantieni wachopo loka cha. Erokamano. Jokora mga jangwa gomba ka kodoga imalazimio la umoja One Kenya Alliance kendo bende mosebedo ka bago rombe mag kao pachoganda kata public baraza wedo thulo kendo bende wawinjo mathoth mwakume wadwoko ni rokano kum loso kod RAMOGI TV. Erokamano.